Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kamara mana intie jaira mar Lolwe TV arwakini machiegni kendo chenro marwa mar Ohala Gerruok kama tai en an Millicent Adhiambo. Kaka ung'eyo ni ohala chalo kaka bas moidho ga giendi, moro nyalo yombi to moro nitiere mabiro ga chien. Kik ing'e ni macha yombi, donje mana ma biro chien ni endi. Bende pile dhoudi ok yawnwa ga. To seche moko yudo mana kolore matin to ki odirni piny adierot kata ni mane tiendi. Koro man kino mondi ikaw iyaw dhot ichak tich. Chalo mana kaka bende ohala manyani na giminya timo tichak kaka inyalo chake. Machiegni mana e wang' jowi maro mar Lolwe TV gini en marwa. Kawuono wan gi jawala kaendi we amiye thuolo ofulrenwa ni nyinge ng'awa to ohala mane ma otimo. Machiegni chenro ma kawuono. Ageno ni riyo maber. Iluongi ni ng'awa titimo ohala mane? Iluonga ni Keti Aworo Kwiri, atimo ohala mar Kogno. Ohala mar loso Kogno ni endi nitiere nying mibatise? Nitiere nying mibatise. Iluonge ni Keti's Nail Care and Beauty Parlor. Ang'o mi iluonge ni Keti's Nail Care and Beauty Parlor? Mondo ji ong'e ni Kete malose. Ndalo moko na temo nying moro lakini nokodhi maber ahinya. Nang'o? Ji wacho mani mano be ka Kete adier. Koro nying mar ket no nodhi mang'eny kabisa, emomiyo nang'amua ni koro mondo koro akete Keti's Nail Care and Beauty Parlor. Mano ber sana. Koro ohala mar Keti's Nail Care and Beauty Parlor nichake karang'owa? Nachake 2017. Dwe mar 9. Dwe mar 9. Tang'o manomiyo ineno ni ber mondo mi ichako ohala mar loso Kogno to wendni to ng'eny. Inyalo chako suko, inyalo neno ni ayaw kar boutique, kata wendni mopogore opogore, joma uso cham, joma uso makaa. Ang'o miyo niyiero mana mar loso Kogno? Koro ka pok nachako loso Kogno nauso lewni. Emomiyo nying mar boutique no wuok kanyo. Koro kana loso lewni to ji ne penja ni ka kilos Kogno, kok en kar loso Kogno. Koro ing'e ni gino chanda ni koro ji mang'eny biro kanyo kar Kogno. Koro wacho ni kar seche ma uso lewni ni amed gi Kogno be. Koro mane mano jiwi neno ni nikech ji ne penjo mang'eny owinjo bed ni koro achak loso Kogno. Koro naneno ni kariwo gi moro ni karabo dhi maber. To lewni nitero kanye bang'e kanise yaw kar nikech kane law moro amora kare? Koro kana achako loso Kogno clients ne ng'eny. Koro lewni nok dhi. Koro naneno ka koro ohala mar Kogno ni mit ahinya moingo mar lewni. To ndalo mane uso Kogno ni mane uso lewni ning'e nyaka wiro Kogno koso ni dhi somo gini mondi ko kiduogi yaw? Koro mana chako uso lewni pod nakia loso Kogno. Koro kane ji penjo mang'eny ni dakilos Kogno koro nadhi amanyo ng'ama ong'e loso Kogno puonja, then nadhi school. Then you this school. Koro kiduogo tibeta professional. Koro mondo mi chak loso Kogno iwar Qtex madwarore e duka mar loso Kogno. Nitiyo kod pesa ni? Kana chako nyiewo gel polishes gi machine nachako gi 60,000. 60,000. Koro loso duka koso gels kende gi mano ne mana gel machine, tools ma watiyogo e buffing, mano buffer, OPI, cuticle remover, nipper, mana matindo go mamiyo koro nyalo loso Kogno. Aito bang'e pok na nyiewo food spa gini ang'o, koro magono biro mos ka koro ohala timre nade ohala dongore maber. Koro kuom pesa ma nitiyo go ni endi en savings koso ni ka ohala koso nitie ng'ama nokonyi gi pesa no? Koro kane pok achako ne nitiere a lot of challenges in it. Koro naonge gi pesa no, nan gi 20,000. Alafu 40,000 no nadhi aholo e bank.
Mano nadia onda right to give me negi penya ni wala mane madatimo. Nadhi kwa cooperative bank to angiso gi gima gidwaro to gimeda pesa mana chakogo wala. Koro mondo mi ng'ato oyaw nail parlor maber kata beauty parlor, ang'o gini madwarore? Nikech aneno ka nitie ga jok magin ka gisebedo gi cutex to giwuotha from door to door to gibiro ne ji kogno. Mondo mi ibed jawis kogno maber kata jalos kogno ma ng'ato koya iri to ka en satisfied. Ang'o gini mowinji iki mondo iyaw duka ilos kogno e yo mowinjore? Okay, kogno, the services might be the same. The services are bedo the same. Lakini koro mondo ilos kar kogno maber, dwaro ni ilos kuma ilose kogno no bedo kuma ber makata in kibiro tiwacho ni adier kuma ntiere ni owinjore ne abedi. Koro kiso loso mesa, okine ka jomoko ka loso kogno to loso kogno bembegi, lakini loso kogno e mesa, it's very presentable maber. Kata ng'ama iloso no wacho na adier kuma ilosane and very comfortable. Koro nyaka ibed ng'ama iketo customers kata clients comfortable mondo mi giduogi. Nikech seche moko ng'ato wach ni biro loso koka arwako lawa moro matin tidwa los kogno e bab miyo gi stress nikech ng'ato wuotha lilo law nikech loso kogno ne buru moko mang'eny. Ati doka duka milose kogno no be obede duka moro ma ber ilose kata kotin ilose moro maber makata in wuon kine duka tiwinjo maber e iye kanyo. Maber mana kamano. Koro apart from Ketis glorious nail parlor nini be nitie tich moro mitimo koso ma yori mar yuto kende? Onge tich moro amora sani matimo mana apart from my gi school matimo. Koro school ni ndi I'm sorry kuom donje isomiego koso pod imedori ameda e weche mag school asomo sociology and anthropology e University mar Maseno. Koro kopo ni chieng' moro icheko course ni no ondiki e office duka nini bro dhi nyime koso chieng' no ibro ume iwacho ni waloro dot an koro sendika? Ukabi ume abo dhi kode mbele maber nikech osebedo kotaya maber onge kenda we. Koro ere kaka ipango tij odiochieng' work schedule kichiewo gokinyi, ere kaka ibiro ka ipango tij nyaka odhiambo gik ni koro odiochieng' ma kawuono ni endi tatiyo maber we koro alora dok ot? Ayepoga saa 2 gokinyi wadonjo to aloso duka maler, apango gik moko ka onego bedi. Kaeto kosobet koro warito customer mondo koro bi. Kaeto waloro duka saa 3. Sadeko tieno nikech okine kuma wantiere ni customers moko biro ga godhiambo. So koro during the day gine tich. Koro wani ko gichopo godhiambo olos gi piyo seche ka pok gidhi ot. Koro wayaw duka saa 2 to lore saa 3 otieno. To be sani ka ng'ato biro kae nikech wacho ni dhi somo matin ng'ama nigi lony e weche mag loso kogno penjo ka ng'ato biro ni Kate adwa ni puonja, bende inyalo puonjo ng'ano ma endo odhi oyaw kare machielo koso nyiego nyalo maki ni ng'ani ka ng'apuonjo to odhi oyaw kamoro onyalo loya? Asa puonjo nitie joma nosobiro tiyo koda mano sobiro e mwaka manokalo ni osabet kod gimoro iluongo ni Faith. Sani noyaw kare Nyamasaria notiyo kodwa ka maber ka nochopo nogombo niya ombe koro odhi obed gi kare. Aeto nipenjo kar puonjo ji asabedo ka puonjo jok moko kata ng'ama konya kae ni sani ng'ama konyore kae duka kae napuonje loso kogno sani koro en expert embe makata koro kwa mono dhi yaw kare en am kode gi shida nikech kata an be kana kia nopuonja. Koro ere tiende mondo abed gi nyiego kuom ng'ato dong kamano koro ji dak kamano kaka ji dongore. Mana kamano to clients turnout chalo ga nade? Ibedo ga gi clients adi nade? Clients ma wuok tich kamae ok ber ga ahinya. Koro tich 2 anyalo bedo gi clients 7 kamae to kadhi in a day waloso ga clients mokalo 10.
Mana kama naneno ka bende sama yo wawang'wa kaendi tini inyisa kapok wadhi e break ni to ki compare kaka iwero gel polishes gi Q-Tex mamoko profits chalo nade? Profit maromo nade miloso wach ni in a week kata in a month ki compare gi bei miwaro godo Q-Tex gi gik mitiyogo kae? Profits maloso in a week kata in a month koro akia in a week pok naoga kwano nikech kwatiyoga aketo pesa te ngata mutiyo mwalosoga ok miwaga pesa cash wan gi lipa na M-Pesa madhi e cooperative bank koro kuchopo dwe ko wadhi wang'e koro profit malosoga dwe nini giko dwe en ga around 40-50,000. Mano kare profit maber. Mana kamano gi thuolo ni endi janeno mara agne wadhi e break moro matin wabile gimoro kasto wadu kik dhi mabor kete mana kanyo e wang' jowi mar Lwe TV kaka ing'eyo ni gini en marwa. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda